Yweyo wairo ni ji makwan-gi romo milion 2 ni kod achiedhnade maduong' mar koso chiemo e kinde ma nyithindo mathoth ni kama rach mar yudo tuoche ma ikelo kod nok mar chiemo. Ma en kaluwore kod lipot mogol ewi chal mar dero mar chiemo e pacho ka, mogol kod duol marango chal mar chiemo moromo. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Lipot mar duol mar Integrated Food Security Phase Classification nyiso ni dero mar chiemo e thoth gwenge ma pacho ka dhi kaduono, ka e thuolo mabiro onyalo bedo kama rach moloyo. Kaluwore kod jolony, e thuolo machakre dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 higani, ka koth ok ochwe maber to ji maromo milion 2.1 nyalo biro bedo kama rach nikech kech. Kamano bende, lipodno nyiso ni gi e thuolo ni jo Kenya milion 1.8 ni kod kech. Kuom kwan ni, nyithindo mohewo 170 ni kama rach ka thoth gi nitiere counties mag Turkana, Marsabit, Mandera kod Baringo. Nyithindo ema ni kama tek moloyo. Moyo nyithindo 700 manie bwo higni 5 ni kod nong'no kendo dwaro thieth mapiyo. Mamoko moyo 170 ni kod nong'ro marach ka ngimagi ok ni kare. Mine moloyo 109 madhodho kod mapek bende ni kod nong'no. Jolony mag chamo chiemo makare koro golo siem ni chal mar nong'no e kaunti 15 keto ngima ji kama rach kendo keto yot mar yudo tuoche kaka nyaldiema, malaria e kind mamoko ka onge okang' mokaw mapiyo. Simfros Okinda, Ramogi TV.